Koromo gi jopiny nowuok oko karomgi mar chopo e nyasi mar sidho William Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich. Simfros Okinda nochopo Kasarani kendo miyowa picha mar kaka ne nyasi chalo kanyakla kod mor mar jopiny mane ochopo e budhono. Nyasi mar sidho William Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich noywayo dhano machalo mire kowuok e tunge piny mopogore. Kowuok e geche matiendgi dongo nyaka e geche othiwi. Koa kuom joma hikgi oniang' nyaka nyithindo mayom. Jotend pinje nyaka jotij lwedo. Alap ma Kasarani nopong' mobir. Oganda rwako aslam. E kar sa 10 mar okinyi, alap ma Kasarani mating'o oganda maromo 60,000 nosepong'. Mano omiyo obila mag arita olor rangeye duto mondo otam oganda mamoko kik donji. Thoth mar oganda nokelo mor kod midhiero. Jomoko nokawo donjo e alap ma Kasarani kaka tho gi kwo. Tienda gima chama tuoni ema ne koro reso jomoko. Kata kamano, obila bende nochung' motegno e tijgi. Obila e kidienje mopogore nochanore makare ne rito nyasi ma kawuono. Obila mag kanda kod jolweny mamoko nochung' e rangeye ka gikonyore kod NYS e keto arita mager e alwora mar Kasarani. Obila mag reke to nobedo akicha e konde ka girango alwora margi mar kedo gi ng'ato ang'ata mane nyalo bedo kod paro mar chocho arita kwe. Chenro mar moro jopiny notelie kod bad obila mag jolweny kod mamoko mane nyiso lony ma gin godo e pango tielo kod goyo ben ka bende kwaya ne nitiere mathoth. Jopiny onyiso mor ma gin godo odiochieng' ma kawuono ka geno margi en ni Ruto biro kelo lokruok e ngimagi. Amepewa mamlaka siku ya leo, anaenda kufanya kazi na Wakenya wote na anaenda kutumiza na kulinda katiba ya Kenya vile ameapishwa leo. Na nimeamua kumnyoa hii nywele yangu juu nilikuwa napenda Samuel Ruto sana, na nimeomba Mungu sana na maombi yangu imerudi, ikuwe ushahidi ati Mungu anarudishaga maombi. Nyasi mar sidho jatend piny Kenya mar abich notieki kod muoch bunde 21 mar nyiso luor ne jatend piny manyien William Ruto kod mawuok e telo Uhuru Kenyatta. Jopiny tur kod pek mar ngima masani oidho matamre gi nono e pacho kaeri. Geno margi koro giketo kuom jatend piny Kenya mar abich William Samoei Ruto. Kinde biro nyiso ka tend William Ruto biro kedo kod midhiero ma oganda sani kaloe. Kowuok e alap ma Kasarani, nyinga Simfros Okinda.